tool magitiyogo e ng'anyoni en simu. Koro wayudo ni kwang'iyo kata the government onego gibed cautious because generation magidil godo sani e ng'anyoni. Nikech kwang'iyo nyaka ne ng'anyo chakre, pok waneno any elected leader, any politician. To nikech iwacho ni ng'amoro ako wuoche, emong'e kuma wuoche diye godo. Kwang'iyo mokwongo, gimomiyo koro wan gi ng'anyoni. Jomatindo gi emitiyo ga godo ka ji dhiga e yiero. Every time kwa dhi e yiero, jomatinde mabedo ga in front line. Gibedo in front line nade? Gini mag iywayo gi kimiyo gi promises. Ni wadhi loso sirikal. To kwa loso sirikal ni wadhi kawo jomatindo. Wadhi miyo tich. Wadhi ng'iyo ni jomatindo maslahi margi chalo nade. To ka oseti kodgi kaka ngas ma jogo yudo telo, magidonje telo, to giloko ng'egi ne jomatindo ka. Koro ing'iyo kaka for example kwa ng'iyo gima koro kelo shida sani en finance bill. Jok ma nigi shida ma wuoche ni dio sana gin jomatindo. Isetiko school, isetiko college, isetiko university, ionge tich. To kae pod iketo ni chike moko ma dwa twei makata gimoro manitimo matinno sirikal pod manani kodi. Koro gima timore ng'anyo masani en ng'anyo mamuol makata naneno ni gini kata polis ok onego donje because inonka jogi gin tool magitiyo godo. Ka ineno mostly kwa dhiga maandamano moko nitiere mabedo chaotic, juting'o kidi, ji bag gik moko magalagala. To jogi en ng'ama bire ng'anyo gi digital tool mare, ma en mana simu, gi data, gi power bank ne oting'o. Maka power rumo, to timo backup marang'owa mar simbe no. Magima is worrying this person, this young person, en mana ni data urumone e simu. To trend madhi, nikech in case kako dhi mbele ni, government nyaka bed worried. Nikech gima timore mbui, okotimre Kenya ka. The moment misekawo gimoro mikete mbui, gini dhidhi nyaka pinje maoko. Maji chak du pinjire ni tang'o miyo. Nikech kata kaka president wang'eyo ni ng'ama obiro ga e Kenya, limbe matin Kenya, to chako wuok matin, to duogo. Inwang'o ka gik makamago, ji biro chako penjo niya, ang'o miyo president piny ng'anyo dhieni, ang'o miyo president gi en usiko mana kowuotho, lakini jok matindo gi to nigi chandruok nikech gineno gigo ma jomatindo timore nade post e mbui no. Koro mbui has become a very vital tool e wach mar ng'anyoni. Kendo it is going to create a platform maber mar keyo information. Nikech kata kaka wang'iyo sani kawuono ng'anyo dhi bedo in at least 7 counties. To nikech en mana jomatindo, nikech jomatindo gimose ng'iyo nang'o ni wane makare gine inyowa. Ok jomadongo ka kwa setelo mbele gin gidhi gidich gi mekgi o giduogo ng'iwa. Tije mane gi promise wa ok gimiwa. Gigo moningo beni watimo onge. Ineno kata nyako mowacho no ok nyal nyume nikech ok hata kako nyalo chako family nikech oonge foundation munyalo build upon the family. Erokamano ahinya. Ndi mathoth mantie kar kae korango ng'anyo mantiere e mbui ni. Ini ok en mokwongo, no kata ka lakteche bende ose record gi wacho kanyo ni nitiere mano Medics for Kenya ka magichuo namba bende ma kadipo ni jang'anyo ohinyore ginyalo go simu moro to lakteche mantiere kata riwruok mar KMPDU kod riwruoge mamoko nyalo biro mondo mi okonygi. Kae waneno ng'anyo matimore e mbui to nitiere nonro mag oganda ma ikeyo. Wano kanyo office mar commissioner mochung' ne data protection bende osebedo kata odiochieng'